No. Kalamindi e Radio Ramogi. Tanya tindi waka ngoda laka. Uyi chota mara tama kabisa. Mama Okosudi yo mo ne jatag daktari. Koso? Okosudi. Jogo bochwe. Podo oko kidhi. Jogo bochwe. Sandan we luoro dak dhi adhiya. Podo kidhi oko. Koso? Temo gi mari nyalduo. Ichwa kango? Ocho. Gango? Ari pit pai. Pit konga. Pilipili. Pituoro. Ero. Ogaka bende. Ero chwade. Arwake iye kanyo chalo soup. Chalo modo dai kuka Mano gotimo tuwe. Otimo nang'o? Onego timo du. Mama gini tera maraj. Oteri maraj. Mani na uruga na liga moro. Idhi neno dau. Bagnu kuwele. Umaini ndiga moro. Oteri machiegni gi dau. Mama linguru koda. Linguru koda. Wari kodi machiegni gi dau. Waketi budau. Pod matin. Pod mano koro bere tabu. Mama dispensary yokaga chope ka wuotho. Danga nyoni ineno yimina ne keta pilo ga kiango danga nyon magore makuchuchu. Na kwiri nango. Monde dhi direct mono pim gi matini. Iwugi gik moko masai ne biwinjo ka ngato baba wach ni lando gik moko kanyo. Oga ka kiango go budo. Kiango gire. Ngamo nyisi gik mochal kama. Nyatina bere ngato moro mariek. Some. Isoma ngo? Recipe? Ko recipe no. Formula no na somo. Formula no. Domo yuki chene gi dau. Dani poto ko piro. Dongolo ni lek. Odwari mono duda kode, odwari. Owacho ka rit matin. Rit matin pode fuolo. Poto ko dwara. Kora we yawe tede osiptal. Ine maneno ko manyi. Anyalo nyoni ga pilogo. Apindigo. Dhi osiptal. Akwiri ka baba we bozingi gi mitimi. Nibi ka ko hichandi maru dhi osiptal direct maber dhi wacha dire. Gima chal kama matima. Daktari nyisi to ikaw thieth maler mowinjore. Nyathi dugo ka kwacha ma yani yath ma kama imonyo ka. Ni wacha ni sanyo gik moko ka. Obudo kia ngo misanyogo. Ne ajani manyna uru gimoro. Wamanyne ndiga. Wateri go budau. Kalamindi.